ni katiba ok wanyal suspend katiba sama ji ariyo yware weche mag siasa. Ting'eyo ni weche mag nono tong' bende okayo machiegni dwe mar adek e giko mare. Ja Kenya nodhi e court apa ni jabanisa kowacho ni gin gi ratiro mar representation. Ing'eni wan kama tek matin mana kana waselose motelo ni wanyalo yudore kama koro wan e kinda kuru gasumbi. Ikia ni koro ichom komana nikech wantiere koda yor chik ma ichuo godo IEBC to wantiere kod yor siasa makelo IEBC bedo kanyo. Wacho ni political process to gi wache mag chik ma legal. Wayudore kama tek nikech ing'eni aput mane winjore be ni walo jokanyo kata yiero jokanyo mag IEBC. Ing'eni nochunge kaluwore kod ywak mane nitiere ng'anyo mane Azimio timo ka ma gibedo kod winjruok ni kare koro wabed piny wawuo wawinje ni to en ang'o ma dibed ni wanyalo timo kanyakla mondo kik tulo gibedi kata lweny ma kagi kacha kata rogo ma kagi kacha kik bed warogo ne jowetewa. To NADCO ni apani kanyo to Roslyn ang ne gonwa mbaka nyiso en to dobed nade nikech od bura nopuodho ni wabed kod twak. Report obiro od bura wacho ni report koro sani wadong' mana gi kidieny mogik mano mar wacho ni koro to giloso gigo ombulu to koro wantiere kod gimongirore. To chik be nitiere kech iwinjo ka Mugure Thande wacho ni kata obedo ni gini en yor siasa to kwanyalo wacho ni wanyalo keto yor siasa duogo hinyo katiba makoro wachop kama koro jopiny ok nyal ng'en to koro gichwem kure nikech IEBC unjore bed ni bedo mondo mi ota chenro mage. Kata mano nok yaw gik makamago to magi ok nyal timore nikech koro chenro ni ochung'. Raila biwinjo ko osemako chung' motegno e lo Azimio ka wacho ni od bura ng'eno ko wacho ni gidhi ataro gi dwaro mar doho to wacho ni od bura nosewito oko chenro mar aput manja ne jatend Kenya William Ruto keto cha. Koro wan kama tek matin ok wang'eni dhi wacho ni Azimio obuono chik mar doho kech gisebedo ka gisiemo jatend piny William Ruto ni ema buono chike mag doho. Ok ang'eni idhi wacho ni doho ema obuono chik mar od bura. Koro wantiere kama bet tek matin to gima ng'eyo ni apani en gima nyalo konyo mondo mi gini ruye mapiyo piyo kata ka NADCO report manyaka to wachomre go te to nyaka koro ruye mapiyo nikech ng'eni koro gintiere kama tek nikech kata mana doho be pod menyo gintiere kama tek maka poni od bura ne duogo ne to achiel kuom gima winjore bed ni giketo maino mar incha neno ka jatend kweth mathoth Kimani Ichung'wa gino oseloso Ondayo incha ne oloso ka wacho ni gidonjo ni to mano gima kuong ging'iyo kaka achiel kuom gik ma gimiyo pek. To gima duong' manitiere sani ni aneno ka wadhi chopo kama samodi bed ni ji chak go debe kendo. Erokamano. Kapok adhiri Nyarawila, Gavana wane akiri kike. Wakili Dr. Eric Omolo gene wacho ni wachomo gima giluongo ni constitutional crisis. Victor, ok apar ni wantiere king'iyo gi chik